Kanyo ni jodak e kar dak ma Oruba mayudore e boma ma Migori yuago medruok mag kuo e kar dak e kinde ma jotend arita kwe to dhi nyime kod timo apedha ne achije. George Juma nigi ler mar wachni. Wechego ma kuma kinde ka kinde ok en gin mawendo e kar dak no ma Oruba mayudo e Sapkon Masuna West e kaunti ma Migori. Kata bed ni kuo endo osebedo ka dok piny matin nikech okenge ma okedi kod tend arita kwe, jodak ma Oruba wacho ni sani kuo chako medore kendo. Kanya bedo in an area ni wasikwa laure mana gi jokuoge ni jok nyalokre. No. Mano ng'amoneno nyaka bed mana area ma Suna Suba Oruba Suba Ragana division oyudag e piny machielo. Kuo kamano polo ni machiegni ng'ato nyadhi dak. Mana pane kono loko ok nyalo bedo. E kinde jumbe ariyo mokalo, ute ji buora osetur dhoudi e seche mag otieno kaachiel kod odiechieng' alanga kendo mondo mathoth okwal kod jokuoge. Chief moito location ma Suna Oruba Charles Ouma wachno sudo lipode mag ute ma otur kendo mwandu koro kwal kod jokuoge. Ouma wacho ni nyaka sani nitiere moko machije ma bende gisendhiyo. Ka ji wuok seche ma ji wuok odhi e kanisa kaka Sundays kod Saturdays, iyudo ka gipimo ka ji odhi e kanisa, gidonjo e ute kendo gituro kendo gikawo gige ji. Of late udi karibu 4 nyocha obunji e area na ka magik moko nokawo. Jodak ma Oruba wacho ni thoth jogo mamuko ute kendo kwalo mwandugi gin rawere matindo ma gitin ne 18. Nitie manyowa mako thothgi kanyowa hojigi to wayudo ka giwachonwa ni iyudo ni ng'ato dhi kwalo suga Kikoi to wacho ni noonge pes njaga. Nyithindo josedonjo e drug addiction. Gin nyithindo ma under age ema donjore weche moko ma kuo gieki. Waseketo strategies ge OCS sub county commander ma OCPD kendo gini koro okwadhi kawe e yo mayot kaka jok moko pare. Yuak mar arita kwe mok bere ka dak no ma Oruba osebedo kuom higni mathoth. Ka penjo maduong' en ni ang'o mosemiyo arita makare ok nyal bedo e gwego mag Oruba e kinde duto. Onyalo bedo ni youth wano koso tije chien kae. Employment mar youth nene piny. Daniel Nyang'any menje dak e gwengo mag Oruba wachni nok mar tije kong'o kaachiel kod njaga ma imadho asasa osebedo kae makoro jimbo rochruok mag arita kwe e gwego mag Oruba. Ai weche mag kong'o bende medore ka gisemer gi nyasore gi kong'o no Oruba kae matuso ni giagi mago Tanzania to gidonjo godo ka kae gateway to Nairobi. Orawo kwayo mondo sirikal utieno giwe nindo giwuogi mondo mi gitim nade konyi raia imayo ji e udi. Tend loch nanga wacho ni rem mar oganda tiyo machiegni kod tend arita kwe e gwego mag Oruba bende osethiro okenge ma giketo e kedo kod kuo e gwego mag Oruba. The public or the community, they are not ready to support us. Nikech ka ng'ato ng'eyo ni nyathine kwalo kata nyathi moro nitiere area makite rach, they are supposed to tell us. Jok moko maka wasemako watero ojogo ichaki wegi giduogo lisewegi gikawo honga. Jodak ma Oruba dwaro mondo kot arita kwe koro ting' malo chendogo ma kachero to ahinya dwe ni mar 12 kendo achije ma itudo kod rocho mar arita kwe koro maki kendo koro chwale doho. George Juma, Ramogi TV, Migori.